milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe waningima wani mwandu ine mamidu. Ah, chunya miyo nying Nyasaye duong' ahinya okinyi ma kawuononi kuom ng'wono motimona nyadichiel kendo mondo abi e Lolwe TV ka mondo awuo kod jawinjo mara. Ah, mawuoyo kodu odiechieng' ma kawuono an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church anwang'ra e piny mar Dandora. Leonard Omondi onyuol e piny mar Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramunde. Onyuola kod jaduong' Alfred Omondi to onyuola kod mama Wilfrida Omondi. Nyasaye otimona ng'wono mar warruok kendo an jatichne. Ma emomiyo abiro e Lolwe TV ka mondo awuo kodi jawinjo mara kuom wach manadi ma Nyasaye keto i chunya mondo ami joge kuom ng'wono kod hera mare. Yie mondo wasom kodi Muma ma Nyasaye miyowa mondo wawuoye kawuono kuom ng'wono kod hera mar Yesu. Muma wacho e kitabu mar Zaburi 58 58 kadhi nyime Muma wacho kama Zaburi 50 chakre 8 Muma wacho kama Aonge kod kodu gi wach kuom misengni miwang'o pep kod misengni mamoko mutimo pile. Kata kamano ok achano ruedhi, achando ruedhi mugolo e kendeu, kata nyuogi moa e abilau, nikech le duto manie bungu gin maga, kaachiel gi dhok gana gi gana makwayo e gode. Ang'eyo winy duto mahuyo e kor polo, kendo kendo gik mangima duto ma a e thim gin maga. Kata dabed ni kech kaya, ok dakwau, nikech piny piny gi gik moko duto manie iye gin maga. Koro paruru ni dacham ring ruedhi kata ni damadh remb diek? Ooyo, to erokamano ema mondo obed misango mutimona, kendo chiwreuru kendo chiwuru, chiwuru ni ng'a, ni ng'ama, ni, ni ng'ama duong' moloyo gik mane usingoru. Luongauru e kinde ma, ma unie chandruok, mi anaresu kendo anamiu duong'. 22 Un, un joma ok dewa, winjuru wachna. Nono to abiro kidhou matindo tindo kendo onge ng'ama nokonyu. Ng'at ma goyo ni Nyasaye erokamano ema timo misango ma miya duong', kendo ng'at ma kendo ng'at ma luonga ema nawar. Muma machielo wadhi somo e Luka 17 kar 11. Muma wacho kama, Luka 17 11, Muma wuoyo maler kama, Kane Yesu dhi Jerusalem, nowuotho e kind Samaria gi Galili. Noyudo odonjo e dala moro mi jodhoho apar noromo kode. Ne gichung' ne gichung' gi chien mi, mi gikok niya, Yesu Ruoth, yie ikechwa. Yesu no, nonenogi mowachonigi niya, Dhiuru ir jadolo mondo orang dendu. To kane oyudo gin e yo gidhi, ne gichango. Achiel kuomgi kane oneno ni osechango noduogo ir Yesu mopako nyinge matek. Ne ogoyo chonge piny mokulre e tiend Yesu kogoyone erokamano. To ne, to, to ne en Ja-Samaria. Yesu nopenjo niya, Donge gin ji Donge ne gin ji apar mane ochango koso? Koro ere ji ochiko mamoko? Ere gimomiyo japiny moro moro ni kende ema oduogo ira mondo ogone ogoni Nyasaye erokamano? Eka nowacho ni nowacho ni ng'atno niya, Chungi idhi, yie yieni ema osechangi. Chunya ogoyoni erokamano Nyasach nyalo, Nyasach teko, Nyasach loch. Nyasaye ma jaadiera, Nyasaye ma jang'wono. Kisekela e Lolwe TV ka, in kod chenro maber kod jogi, mae momiyo iseora mondo awuo kuom kwa niaba mari kuom wach manade mane idwaro mondo awuoye kodgi. Ruoth, ka an ka to aduokra piny e lowo to akwayi Nyasaye ni ting'ri malo iya mondo iti koda ka gir tichni mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano, apako nyingi, adendo nyingi man gi nyalo kod teko kod loch kuom ng'wono kod hera makende kata kuom kawo thuolo mari mondo iyaw chuny jawinjo maga mondo giwinj Nyasaye mantie ni in ema iora mondo awuo kodgi. We nyingi onwang' duong' kod loch kichung' kodgi kendo kilochonigi kendo kimako gi Nyasaye mondo giwinj wach manadi miseora mondo awach kodgi. Nyingi onwang' duong' kod loch weche te e hapi Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo mara chunya goni Nyasaye erokamano maduong' mosemiya thuolo gokinyini mondo warom kodi e Lolwe TV ka mondo wawuo kuom wach manadi ma Nyasaye oora. Wach mane Nyasaye keto e chunya mondo wawuoyo odiechieng' ma kawuono en ni Nyasaye wach morito kuom an kod in na an kod in mane ochweyowa kuom ng'wonone mane ochweyowa mondo walame an kod in mane ochweyowa wach moorago maduong' mondo awachnu ni gima Nyasaye odich kodo maduong' en erokamano. Wach ma Nyasaye ng'iyo ka ng'ato timo e ngimane ka jalno nyalo goyo erokamano. Nyasaye wuoyo kosomo Muma mar Zaburi ni gima ong'iyo maduong' ok odich kod mwandu ma ng'ato nigo, ok odich kod gik ma ng'ato nigo. Gik moko duto gin mag Nyasaye. Gima Nyasaye dak tim kende en goro erokamano ni en owuon. An kod in emochwewa mondo wagon Nyasaye erokamano kuom gik manadi ma Nyasaye osetimonwa. Nyasaye mor malich kowinjo ka nyathine moro goyo erokamano. Nyasaye mor malich kowinjo ka nyathine moro pako nyinge. Nyasaye mor malich kowinjo ka nyathine moro timo nende kuom gik mabeyo mosetimo e ngimane. Mano e wach moora mondo awuoye. Muma wuoyo e Hosea 4 kar 6 ni joga tho nikech gin poya. Ng'at joga tho nikech gin poya. Poya en ng'ama kia gima timo to gima otimo ok kel ohala to endelea kod timo. Nyasaye wuoyo kawacho ni wach mok osemiye mor, wach mosemiyo ok obedo mamor kodwa kaka nyithinde en ok wakia goyo erokamano. Ma emomiyo wasekalo weche moko matek nikech ang'o wakia goyo ne erokamano. Chunya mor kod okinyini nikech Nyasaye anokelie ng'at moro ma anodogi pache mondo ofweny ni Nyasaye no bedo mamor kigoyone erokamano. Nyasaye bedo mamor koneno ka nyithinde dhi maber. Nyasaye bedo mamor koneno ka nyithinde neno ka gik ma gitimo e ngimagi gin gik en gitimo kuom teko mar Nyasaye ok kuom teko margi. Gima miyo Nyasaye ok nyal bedo mamor nikech ok wamiye duong' mowinjore kode. Gima Nyasaye dwaro, gima Nyasaye odich kodo en mondo onwang' duong' mowinjore kode. To duong'no imiye kod an kod in. Ma emomiyo Nyasaye ora kaka wuono ni wach machande ne ok omor kod nyithinde nikech ok omiye duong' mowinjore kode. Nyasaye dwaro mondo onwang' duong' to wan wanwang'o ohala mar nwang'o duong'no. Mano e wach manade ma Nyasaye orago mondo awuo kode ni wach mochande, wach ma ok omiye kwe, wach manyalo miyo wachandre to ok onyal dewowa nikech ok wamiye duong' mowinjore kode. Nyasaye manyo mondo one ka nyithinde miye duong' mowinjore. Nyasaye gombo mondo one ka nyithinde kodhi maber e ngimagi, kodhi maber e utegi, kodhi maber kuom nyithindgi, to nyith gino omi nying Nyasaye kende duong'. Mano e wach manadi osiepna ma Ruoth ora kuomi gokinyi kata kodoko ni ni hali matek machal nadi. Wach ma Ruoth orago mondo awuoye kodi ne en ni Ruodhwano dwaro mondo one ka an kodi wamiye duong', duong' mowinjore kode, duong' ma koneno to oyie ni jogi neno ni gima timre e ngima ni gi en an. Ma emomiyo ora mondo awuo kodi no ogombo mondo one kineno kend mari kaka chal tineno Nyasaye kama ochopeno, Nyasaye emochope. Kineno tich mitiyo mamiyi chiemo Nairobi ka, tiyie kata kama intie, tiyie ni ok en riekoni, ok en sombi, ok en tekoni, en kuom ng'wono mar Nyasaye. Ka ng'ato nyalo fwenyo ni gimoro amora motimo timore kuom ng'wono mar Nyasaye, bomi Nyasaye duong' mowinjore. Wachno kende nyalo miyo Nyasaye mor. Wachno nyalo miyo Nyasaye lor mondo obi obedi kama intie. Wachno kende nyalo miyo Nyasaye mwawuoyo kuome kaw thuolo mondo owuoth kodi. Ka ng'ato oyie odiechieng' ma kawuono ni Nyasaye onego nwang' duong', ka ng'ato omiyo Nyasaye duong' e ngimane, ng'ato omiyo Nyasaye duong' e tije, ng'ato omiyo Nyasaye duong' e kothe, ng'ato omiyo Nyasaye duong' e ohande, ng'ato omiyo Nyasaye duong' e luong mare, mare. Nyasaye odich kod duong'no moloyo gimoro amora. Kofwenyo ni fwenyo ni ne en ema kinwang'o duong' to obiro dhi kodi. Josiepna bed ni maber odiochieng' ma kawuono ka Nyasaye onwang'o duong' e ngimani. Nyasaye dwaro mondo onwang' duong' kuom gimoro amora mosetimoni. Nyasaye dwaro mondo onwang' duong' e ngimani, e afya mari. Nyasaye dwaro mondo onwang' duong' e ngima mari. Ma emomiyo luora kaka wuono no wach mosechande koda kod in, wach mosechande kodwa no pok onwang'o duong' mowinjore, pok onwang'o duong' makare, pok onwang'o duong' monego wamiye. Ma emomiyo ne oluora mondo awuo kodu no wach machande no gima pok onwang'o en duong', gima pok onwang'o en pak, gima pok onwang'o pok owinjo kotimo nende kuom gik mabeyo mosetimo e ngimani, pok owinjo kitimo nende kuom kama nogolie, pok owinjo kitimo nende gik mosegatimoni. Yar mana ni ka chandruok obiro to se mana winjo kiywak kendo i-complain kendo weche miwacho gin weche mag ng'ur mane ng'urno ok nyal moro Nyasaye. Nyasaye gombo odiechieng' ma kawuono ni ng'ato ang'ata mawinja, ng'ato ang'ata mong'eyo Nyasaye kaka konyruok mare, ng'ato ang'ata mong'eyo Nyasaye kaka dwokone, ng'ato ang'ata mong'eyo Nyasaye kaka geno mare, ng'ano onego mi nyinge duong'. Owuoyo e Zaburi kama wasomo. Owuoyo malong'o koleronwa ni jowetena, wach mosechanda kodu, wach mosechanda kodu nopok umiya duong' moromo koda. Ka wamiyo Nyasaye duong' moromo kode i gik ma watimo e nyithindwa, to Nyasaye biro chung' kodwa. Nyithindwa go biro dhi maber, kothwa biro dhi maber, ohandwa biro dhi maber. Ka Nyasaye oyudo duong', wach ma Nyasaye ok morgo en ni wasetimo gik moko kama watimo kuom tekowa, wasetimo gik moko kama wan ema wanyalo, wasetimo gik moko kama wan ema wan ema gino otimre kuom nyalo marwa. Gino kende e wach maduong' ma Nyasaye oro kawuono ni gima osetimre pok omore, gima osetimre pok omiyo bedo mamor. Nitie gima miyo Nyasaye nyalo bedo mamor. Ka Nyasaye owinjo ka kata kodoko ni inie chandruok, kata kodoko ni inie wach mane, timiyo nyinge duong'. Owacho e Muma mar Jo-Efeso kare abich, Efeso abich kare 20, owuoyo malong'o kowacho niya, ni wach ma en ogombo none kuom nyithinde te, wach mogombo none kuom nyithinde te, no mondo one ka wagoyo erokamano pile kuom pile kuom gik moko duto kuom nying Yesu Kristo. Odwa none ka wagoyo erokamano pile kuom gik moko te, ok gik maricho. Odwaro ni kata obedo ni nitie gik marach, kata kodoko ni bedo matuo, kata kodoko ni inie chandruok, kata kodoko ni inie dhier, kata kodoko ni inie wach mane, wach ma Nyasaye gombo mondo ne ka be digo erokamano. Ka Nyasaye nyalo neno ka yawa chunyi wacho na an to ngimana kama chopeni achope kuom ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye gombo mondo one ka ng'ato wacho e chunye, ka ng'ato wacho e pache, ka ng'ato wacho e ngimane na an wach mang'eyo ni kama chopeni en ng'wono mar Nyasaye. Kama asedhi machopeni okang'ni Nyasaye emochopa, okang'ni Nyasaye emomako lweta, okang'ni Nyasaye emotaya, okang'ni Nyasaye emoyawona yore, okang'ni Nyasaye emosedhi koda. Wachno ema Nyasaye gombo mondo oneye. Openjo e Muma Zaburi ni donge kata ka gin jamni gin maga, obed diek gin maga, dhok gin maga, obed mwandu machal nade gin maga. Wach ma gombo kuomu ma chunya gombo mondo ane en erokamano. Wach ma erokamano no emochando ema Nyasachwa dwaro mondo ne kawuono ka an kod in wan kod paro ni Nyasaye no to onego gone erokamano, Nyasaye no to onego ting' malo, Nyasaye no onego pak, Nyasaye no onego tim nende, Nyasaye no kowinjo kopake. Muma wacho e Zaburi kar 23 nodak kuom pak mare, kodak kuom pak mare, odak kuom pak mare nade? Kowinjo ka ng'ato pake, kowinjo kipuoye, kowinjo kiting'e malo, kowinjo ka ng'ato timo nende kuom gik manadi mosetimo, mano biro miyo olor piny. Wa wach jawinjo mara ni lemo ng'ato nyalo lemo to kochuno ni nyaka Nyasaye winj lemo nikech lemo moko ok gin lemo mabeyo. Nitie lemo ma Nyasaye kodichgo to nitie lemo ma Nyasaye winjo ayie. Mak mana ni wach mang'eyo ni ka ng'ato opako Nyasaye mowinjo kipake, a osiepna kipako Nyasaye, osiepna ka chunyi odendo Nyasaye, osiepna ka Nyasaye owinjo neno mitimo gik mosetimo e ngimani to biro loro. Wacho ni odak e pak mar joge, odak e pak mar joge. Kar ogombo mondo omany ng'at moro ma wang' oyepo mofwenyo ni Nyasaye no to en to owinjo opake, Nyasaye no en to onego ting'e malo, Nyasaye no en to onego dende, Nyasaye no en to onego tim nende gik madongo mosetimo, kama nogolowae, ng'wech mosewuoth kodwa, nyithindo mosemiyowa, mwandu mosemiyowa, ngima mosemiyowa, kwe mosemiyowa. Nyasaye Nyasaye gombo mondo onwang'ie dichuo moro, nyako moro, dhako moro ma godiechieng' ma kawuononi odwa loko pache, okwer ne en to ok obi ywak kaka odwa ywakno, odwa many goni Nyasaye erokamano. Nyasaye gombo ng'ama gone erokamano. Nyasachwa gombo neno ng'ama miye duong'. Nyasachwano gombo neno jal moro ma wang'e orango to wacho ni hapana, kama chopeni en ng'wono Nyasaye, ngimana en ng'wono Nyasaye, law mar rwako ng'wono Nyasaye, achiemo kuom ng'wono Nyasaye, nyithinda gi ochopo kama ochopeni nikech ng'wono Nyasaye. Jalno Nyasaye kowinjo kopako to Nyasaye nyaka lor kanyo, odak e pak mar joge. Kowinjo kopako kipake to obiro biro mondo odag kodi. Muma wacho e Jorumi 8:31 ni ka Ruoth Nyasaye e jakorwa to ng'ano ma dihimwa? Osiepna jasik mosebiro mondo oketh ngimani, mondo oketh dak mari, mondo oketh nyithindi, mondo oketh tich mitiyo, mondo oketh gik mipango. Jasigu nonwang'o mana thuolo nikech Nyasaye pok oket kama onego oketie. Nyasaye pok opak, Nyasaye pok otom nende, Nyasaye pok oting'o malo i kiwango monego ting'e. Owacho penjo maber ni ka Ruoth Nyasaye jakora, ka Ruoth Nyasaye emobet koda, ka Ruoth Nyasaye emopuonjo kopake mobiro bet koda, ng'ano ma dihimwa? Aa, ng'ama dihimi onge nikech ang'o? Ok nyal himi nikech Nyasaye ni kanyo. En kobiro to jasigu nyaka a, en kobiro to kwe nyaka bedie, en kobiro to ngima ng'ama ne tuo nyaka chang, en obiro kod gik mabeyo kende. Chunya mor osiepna kagoni Nyasaye erokamano nikech iwinjo wach mawuoye kodi ma Nyasaye ora. Nyasaye ora ne ywak be inyalo ywak ok rach. To kata kamano inyalo wacho ni wago erokamano e gik moko duto te. Odwa neno erokamano. Paulo ka wuoyo kod jo-Efeso to nyiso jo-Efeso ni jo-Efeso wach monego ung'e ni Nyasaye mwawuoyo kuome onego ugone erokamano kuom gik moko te. Paulo ok wuo awuoya Kawuono abe kawuo awuoya. Nyasaye oora kawuono mondo anyisu ni ng'ama ng'ato ang'ata magoyo erokamano, omor kod erokamano, omor kod ng'ama pake, omor kod ng'ama ting'e malo, omor kod ng'ama timo nende. Paulo kawuoyo to yudo ka Paulo osemak motere e jela. Ok otere e jela nikech otimo richo. Ok otere e jela nikech oweyo Nyasaye. Ok otere e jela nikech gima otimo rach. To otere e jela nikech otiyo tich Nyasaye. Olamo ne jal moro mane omako obedo kod chunje maricho. Jal moro matimo ohala marach e piny Ruodh Nyasaye. Olamo ne bonwang'o konyruok. To jo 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 josigu mag injili konene to penje ni mama gini nye kelonwa ohala gini nye konyowa koro migolo gini ni wadwa konyore nadi to mak Paulo gi Sila to witie iye kisomo tij joote kare 16 41 muma wuoyo maler no Paulo gi Sila kane omak oketi e jela nikech tich ma gitiyo nikech injili ma giyalo nikech to makgi motwegi oketgi e jela nikech ang'o oyalo injili okelo injili mar gony mar jomotwe mama cha ogony nyako mane ne nigi chunje maricho cha ogony to mano miyo Paulo kod Sila odonjo e jela. Paulo no kawuoyo to nyiso jo jo Efeso kama wasomo ni un jo Efeso wach monego ung'e ni onego goni Nyasaye erokamano i weche duto te bed ni gin weche maricho bed ni gin weche mabeyo. Paulo ok wuo awuoya, nosetemo Nyasaye mowuoyo kuomeno, monwang'o ni Nyasaye jaadiera. Ka ng'ato pake, ka ng'ato ting'e malo, ka ng'ato dende, ka ng'ato osungo nying Nyasayeno, to Nyasaye bedo jaadiera. Paulo gi Sila kane omako ketgi e jela, jela komak ng'ato koket iye, jose, jo jela nokwongo nosegogi, gin kod adhonde, dendgi okuot okuot, otwegi gi nyoroche, ne gin matek moloyi kama intie kawuono, ne gin matek moloyo kaka odi okethore, ne gin matek moloyo ka familia ni okethore, nomakgi matek. Ayie ni be in e jela, mak mana ni Paulo gi Sila nomak moketi e jela, otwegi gi nyoroche, kendo oketgi rum molor dhoudi gi dhoudi ang'wen, gin dhoot ma iye mogik. Ng'ama chopo kuomgi onge. Muma Nyasaye wacho ni kane oromo dier otieno, Paulo kod Sila ofwenyo ni gin e jela ng'ama digonygi onge, to chunygi onyisogi ni kata sama igogi oko ng'ama nyalo resogi onge, kata sama imakogi ng'at achiel kende ema ong'eyo ni imakogi, to ng'ano pod ngima iluonge ni Yesu Kristo, en kende ema ok onyal jwang'ogi. Yesu Kristo no kende ema ok nyal weyogi. Giwinjo ka gin e jela, gin kod Sila, to gifwenyore kata e jela kanyo, Nyasachgi pok ojwang'ogi. Kata e jela kanyo, Nyasachgi pok olokore. Kata e jela kanyo, Nyasachgi pod ngima. Kata e jela kanyo, kata ka gin gi adhonde kamano, osegogi monyon-gi. Oowgi kata rwakruok maber onge. Onyon-gi otwegi gi nyoroche to ginie jela. Gin kama tek. Kata in in kama tek. Nyasaye ora mondo anyisi ni kama itek ma intieno, wach manyalo konyi en ni nyaka ichak pako Nyasaye. Nyaka ichak kowinjo kipake, ka neno ka in matek to owinjo kipake to obiro biro. Ojalori pak ma joge, ojalori neno ma joge timo, ojalori sunga ma joge sungego, ojalor mondo amalo mondo omak lwet joge ka weche tek. Osiepna chunya go Nyasaye erokamano. Muma wacho ni kane ginie jela kamano gichako pako Nyasaye kenyo. Jela te nowuok ka pako Nyasaye. Jela te nopako Nyasaye. Ka Nyasaye nowinjo e polo kobet e piny ko piny, piny e kome mar duong' obet e polo to winjo ka Paulo ma jatichne ma nofwenyo ni tekone, nofwenyo nyalone, nofwenyo ni kara en e geno mare. Owinjo ka Paulo omakre kod Sila, iluongo giluongo nying jaloyo e polo e jela, giluongo nying jaloyo kama otwegieno, kama kama itweyeno, pod inyalo luongo nying jaloyo, kama itweyeno pod inyalo mako nying jaloyo, pod inyalo pake, pod inyalo ting'e malo, kama ineno motweyieno. Paulo kane nie jela to pod oa malo, owacho ni hapana, wach mang'eyo ni ng'ama digonya ka en ng'at achiel, ng'ama digola kama kwameni ok en ywak ywak dak konya, ok en goyo sim sim ok konya, ok en laumu ji jo mane ok nyal konya. Wach mana ng'eyo manyalo tiyogo ni kapako Nyasaye to Nyasaye biro biro, ojalor e pak mar joge. Wachno omiyo Paulo omakre gi Sila otieno otieno ka yawuok koro ol koro nindo gin giwacho ni wabiro pako Nyasachwa nikech wang'eyo ni kwapake wang'eyo ni kwasunge kata ka wan e chandruok kama wang'eyo ni kwating'o nyinge malo kata ka wan e chandruok kama to obiro biro. Gichako pako jawar, gichako luongo nying Yesu, gichako luongo polo. Muma wacho ni ka bwoga nono to piny nomor, piny nomor ba askache mag jela okiere. Askache mag jela owacho ni yawa to matek manadi. Askache mag jela ka nono to owacho ni ok nyalore. Nikech ang'o? Paulo kod Sila oluongo ng'ama nyalo gonyogi e twech. Paulo kod Sila oluongo ng'ama nyalo resogi. Kata in kawuono jawinjo mara, nitie kaka kipako Nyasaye, nitie kaka ichako paro ne Nyasaye gik mosegatimoni, gik mo kuonde mosemako e lweti, ng'wono mosegatimoni, chang mosegachangi, kama osetayi kod nyithindo michope to nyinge bonwang'o duong' tiboneno kolor. Gimomiyo pok olor nikech iywak. Gimomiyo pok olor nikech ilaumu. Ialaumu e. Gimomiyo pok olor i complain. Gimomiyo pok olor nikech ok ineno gima ber mosetimo. Odak e pak mar joge, ok odak e ywak. Ok odak e laumiana. Ok odak e wach moro amora. Odak e pak mar joge. Kipake obiro biro. Kitimo nende obiro biro. Kisungo obiro biro. Ageyo maber ng'ama wuoyo kuomi. Mawacho ni Paulo gir ka nowinjo ka ne gipake, nolor mochodo nyoroche te. Kata kawuono bochodo ni nyoroche momako ngimani, momako kothi, momako, momako, momaki. Momaki. Daudi penjo Nyasaye penjo e Muma mar Zaburi 50 22 ni donge an ema nya mako lwetu kujwang'a to abe abiro jwang'u abiro weyou e lwet nono kendo jasigu biro kidhou kidhou nikech ok uneno gima ber masetimo to jalno moneno mopaka jalno abiro ting'o malo jalno abiro mako lwete jalno abiro chung' kodo ng'ama oneno mopaka ng'ama oneno moting'a malo osiepna dhano wiye jawil Ji mang'eny withgi wil kuom gik mabeyo ma Nyasaye otimo. Ng'a ng'ato ng'a Nyasaye gima manyo neno ng'ama otimo maber. Osiepna abuoyo mondo awuo kodi. Nonego Nyasaye konyi mondo ipuonjri go erokamano. Kata kuom nyithindi go ne Nyasaye erokamano. Jawinjo mara chik iti. En gima rach moloyo ni ka chieng' birthday to nyathi nyalo nyalo luongo osiepene mibe janyuol iluongo osiepene to kata kamano onge odiechieng' moro mipare ni nyathinino onego bed ni losnega chieng' moro mitere e mbele Nyasaye. Dang' bed nade ni nyithindo wang'o skul? Ang'o momiyo mano timore? Nyasaye ema onge. Nyasaye pok onwang'o pak. Dang' bed nade ni nyithindo chandi kiwango machandino? Ang'o momiyo mano timore? Nyasaye onge kod thuolo. Osiepne Nyasaye ok donj kama koluonge. Nyasaye ok donj kuom ng'ama ok nene. Oparoni godiechieng' ma kawuono. No ogombo mondo inene kaka konyruok mari kuom nyithindi. Ogombo mondo inene kaka konyruok mari kuom keny mari. Ogombo mondo inene gimomiyo keny pok odhi maber nikech Nyasaye pok orwak. Nyasaye pok onwang'o thuolo mare mar Nyasaye. Ka Nyasaye orwaki keny, ka Nyasaye opak, ka Nyasaye osung, kama ochope kod kenyno, to osiepna an ang'eye ni en Nyasaye ma ok jwang' joge. Dhano to jamriambo, lakini Nyasaye ok jamriambo. Dhano nyalo riambo, Nyasaye kende ema ok riamb. Korwake e gima notimo biro timo kod chunye te. Ma emomiyo awuoyo kod jawinjo mara ni Nyasaye onego yaw wang'i mondo ing'e ni onge gima nyalo dhi ma Nyasaye onge. Gima nyalo faulu, gik moko te faulu e lwet Nyasaye, to gik moko te kethore be ka Nyasaye ojwang'. Openjo ni udonge an anyalo weu ma kidhu kidhu. Kane Ayub pod complain ne Nyasaye, Ayub lalamika kinde mane okalo e chandruok. To Nyasaye openje ni chieng' mane Ayub mane ibende amake e fut imake e fut ka wachweyo piny. Wawach ni jawinjo mara noonge odiechieng' moro mi in ibe isekonyo Nyasaye timo gik mabeyo mosetimo e ngimani. Ma emomiyo wach kende ma Nyasaye omiyowa nodwa mondo one kuoma kod kuomi en nonego pake, en nonego miye duong', en nonego Wach malich ma Nyasaye manyo kuomi owadwa en ni onego igo erokamano. Onego ifweny ni nitie teko ka ng'ato ogo erokamano. Wach momiyo Daudi nofaulu, Muma wacho kisomo Muma mar Nyasaye ni Daudi ne gone Nyasaye erokamano, lamo Nyasaye ndalo adek odiechieng'. To kisomo Zaburi mia achiel ga, mia, one, one, 111, 164 to Muma wacho malong'o ni nya Daudi ne gone ga Nyasaye erokamano katin to ndalo abiriyo i odiechieng' achiel. Manyiso ni Daudi nofwenyo gimomiyo Nyasaye wacho kama ni chuny Daudi chal kod chunye. Daudi nofwenyo ni nitie teko igo erokamano. Ma emomiyo adwaro mondo asayi jawinjo mara ni kaw thuolo mari mondo kapok higani orumo penjri kigoni Nyasaye erokamano kuom nyithindi, kuom jaodi, kuom tich mitiyo, kuom luong momi Nyasaye omi, goni Nyasaye no erokamano. Ting nying Nyasaye malo, sung nying Nyasaye no. En kende ema kosunge to obiro dhi kodi ma ka higa manyien chakore tichako ka in ng'ama Nyasaye oseting'o malo. Nyasaye ok ting' ng'ato malo kata odoko ni ywak machal nadi kok igo erokamano. Kama wasomo e Muma, mwasomo mar Luka 17, Muma wacho malong'o 11 kanyo kadhi nyime ni jodhoho moko 10 noneno Yesu oringo kuom Yesu to Yesu ochangogi to achiel kuomgi kende ka gisedhi ka Yesu oorogi kuom jadolo to gichangi yo kapok gichopo kata kuom jadolo to achiel kuomgi oparo ni gima Nyasaye otimone ni long'o. Muma wacho ni oringo dok kuom Yesu to go chonge piny to go erokamano. Muma wacho ni ja-Samaria no nogo erokamano. Wach mane Nyasaye ochuno Yesu mondo openj to jogi ne gin ji 10 jomoko dhi kure jogi ne gin ji 10 joma ng'eny wigi owil kod goni Nyasaye erokamano. Achiel kende mane odok mogoni Nyasaye erokamano, achiel kende emodok mokulore monyiso Nyasaye. Muma nowacho nokwongo changgi to koro nochange chuth. Erokamano biro mi chang machuth machuth e kend mari. Erokamano ni Nyasaye biro kelo chang machuth kuom machuth kuom nyithindi. Erokamano ni Nyasaye biro kelo chang machuth chuth kuom tichi. Erokamano ni Nyasaye ema biro kelo gimoro amora motweye ma ok nyalre mondo ogonyore. Erokamano ni Nyasaye ema biro konyi chuth kuom wach manadi ma mayi kwe. Erokamano ni Nyasaye ema biro miyi amalo mondo idhi maber kendo. Erokamano ni Nyasaye ema biro miyi idhi maber mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Chunya goni Nyasaye erokamano. Adwa mondo alam kodi in jawinjo mara. Ka iamwa ni idwa goni Nyasaye erokamano, kiamwa ni koro kama ichopeni, idwa mondo nying Nyasaye onwang' duong' e ngimani, iseol kod ywak. Kapod iywak sawa, lakini kiol kod ywak to adwa ni mondo igoni agoni Nyasaye erokamano kuom ngimani mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Kama intie Makamaka TV, kama intie Gaga Chonge Piny, kama intie no umama wiyi mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasachwa go erokamano. Wamiyo nyingi duong' komanda. In mani ora kuom jogi ni jogi tho nikech gin poya. Nyasaye ok giyie bedo poya nikech ang'o? Giseelo wang'gi kuom wachni ma en teko, wachni ma en loch, wachni ma en duoko. Nyasaye chakre sani jawinjo mara nokaw chunye ma iye mondo obed kod rieko, obed kod ng'eyo, obed kod nyalo mar goyo ni erokamano nikech e erokamano kanyo ka gipaki ka giting'i malo kanyo emibire kendo itimo maber. We nyingi onwang' duoko kod pak kichung' kodgi kilochonigi kimako lwetgi. Nyasaye kik iwegi gi wichkuot ka gichung' e chonggi, mi jakeno margi bed loch margi mondo nyingi onwang' duong' nikech iseduoko genogi gi margi. Nyasaye nyingi onwang' duong' weche te nikech ija adiera. Amen. Chunya goni Nyasaye erokamano jawinjo mara kuom ng'wono kod hera ma Nyasaye otimo odiechieng' ma kawuono mondo warom kodi. Ma wuoyo kodi ni an Pastor Leonard Omondi mar God of Eternity Church, anwang'ra e piny mar Dandora, Nairobi ka. Nyasaye otimonwa ng'wono watiyo Dandora Phase 4 kanyo. Namba na mar sim ka in kod wach moro midwa mondo akonyie nikech sani to wawuoyo ka wan garaka, Nyasaye mondo otimni ng'wono. Ka nitie namba wach midwaro gona namba mar sim 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40. Ka in kod wach moro gona sim mondo ibi ofis mar church mondo walamie kod Nyasaye. Chunya goyo erokamano kabisa nikech we warwaki chokruok maduong' mwabiro bedo go Disemba chak tarik 16 nyaka tarik 19. Nyasaye olosonwa kongamano maduong' wan gi convention kanyo warwaki bishop marwa Nation Covered kod jotelo duto magwa wachok chokre kanyo. Nyasaye mondo otimnu maber. Warwaki Nyasaye onwang' duong' e weche duto e hape nying Yesu ma Jawar. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya osiepa yugo ine milimo ya wendo.